Riwruok mar Practical Action tiego rowere ma hikgi nie kind 22 nyaka 35 e kaunti ma Homa Bay e yore mag pur kod pith e yor molony manyasani. Rowerego mowuok e sub-counties mopogore opogore kauntino osemi tiegruok e kit pur kaka mag njugu, alode mag nyaluo, nyanya kod pith mar gwen e yor lony manyasani. Coordinator mar Practical Action Jimo Ouko lero ni kuom higni 5 mokalo gisetiego rowere ma kwan gi oingo 4,000 bendo makawa magi trainer e kidienje mopogore opogore kaka nyalo pidho gwen e yo masani, kaka nyalo keto be agriculture pur be obede manyasani. Osem nogola e gokoko mar siasa cha moketa abedo japur. Atimo packaging mag peanut butter mauso, talafu atimo gimiluongo ni coated nut. Coated nut en njugu molos kinyasani moriw gi tong' to riwe nyaka gi mok ngano tichiele maber. Bedo kwatiyo gi rowere machakre higni 22 gi higni 35 kuom value chains kaka nyanya, kaka alode mag kienyeji gi, njugu to gi gwen. En project ma osebedo ka target rowere manyalo romo 8,000 to i Homa Bay kae wase chopo ne rowere 4,000 gi 700.